Ramogi TV, Nairobi. Nairobi en boma maduong' ma pacho ka ma joma odak City Kabwana ng'iye gi wenge mopogore kaka kar tich matek kendo onyalo goli oko korwaki maber. Boma ni kata kamano nigi kido ariyo maneno kaluwore kod koma ichomo kata itiye. Emmanuel Ochieng' nowuotho e chuny bomano kendo miyi kite ariyo mopogore. Boma ma Nairobi en boma maduong' e pacho ka kama chenro mathoth itayoe. Oganda mathoth donjo e apise mopogore opogore ne chenro ma. Weche mag keto ler Nairobi en mano mojiw e chuny boma. Wang' apeyni gin mago maler kendo moriti. Kuonde wuoth motisi ni walking paths gin mago moywe kendo chilo onge. Ka iwuok Kenyatta Avenue, Kimathi Street, Moi Avenue, Mwindi Mbingu Street gin mago morit maler kendo pichni. Kata kamano, ma en mana picha mar chuny boma, ondamo machuok kende kowuok e chuny boma, wang' apaya gin mago ma ojwang'. Chilo kod taka iwito kamoro amora, kendo taka obiwore e geng apaya kod kuonde chokogi. Aora ma Nairobi bende ochido. Taka owitie kendo pi olokore marateng' kaluwore kod chilo mantiere kamoting'o jwelni, chupni, lewni kaachiel kod taka mamoko. E seche mamoko kuom jopiny onge luoro mar tiyo gi pigego ka giluokogo lewnigi. Jopiny e boma ma Nairobi ywago reyo kaluwore kod jwang' ma piny owacho e kaunti osejwang'ogo kuonde ma oluoro boma e kinde ma gimiyo pek ler mar chuny boma. Otimo ler tao maduong' e city kocha to koro owacho ni otiyoga maler. To gimwalo koni Mdhurwa, railways koni to lil to owachoga ni tich otiyo sama chon to rumo maber. Wan koni onge gima waneno maber motimo maber koni. Kech koni taka pod nitiere, koni pod olil. Kiwuotho kuonde machalo kaka Kariakoo, Kirinyaga Road, Kamkunji kama businesses mang'eny timore kirie nyaka Gikomba gin chien e yor ler kendo yorego odinore makare. King'iyo drainage sani odinore, pi ok nyal kalo, iyudo ka yugi oblock drainage ma iyudo ka koth moro kochwe matin to yo osedinore. Koro iyudo ka wuoth bedo matek ne ja Kenya ma kawaida mawuok mondo mi omany. To iyudo ka wan jok mang'eny, wan jo Kenya wa jo jua kali. Koro iyudo ka jua kali ok nyal dhi mbele nikech dinruok mar wang'a yore. Bende gin gi luoro mar gamo moko kuom tuoche mikelo kod rem rito alwora makare. Konyalo kelo joma nyalo losonwa markiti market mondo giywe gibet maler. At least kata chiemo mwauso kata customer ka biro uso biro nyiewo chiemo butwa to yudo ka chiemo no ler to be onge lwang'ni mafuye kata chilo mabet kind chiemo bath chiemo. Ka ler no ginyalo maintain to mondo chuny pap chuny town wa obet maler gi market mwatiye be obet maler mondo wa reduce tuoche mathiso thiso, gik machalo gi homa, tuoche mathiso thiso be koro kata kwanyalo yudo ler no gi pi pamoja nyalo reduce tuoche gi chances ma koro wabiro chiro nyalo increase be customers nyalo biro mang'eny maya kuonde mabor bor. Jopiny bende ywak ni kata obedo ni ing'ado gi osuru e kinde ma gichwalo chenro maggi, pok gineno pogruok e seche ma kembe momiyo rak mar choko osuru to imedo chul dwe ka dwe. Gima chando en osuru. Osuru ikawo kuome e yo moro ma ok owinjore. Nikech osuru ni kanjo biro, to kanjo ng'at mobiro kawo mana mare. Kendo kiwacho ni asegolo osuru, wacho ni a mana mar ng'at cha, mano ok mara, an miya mara an bende. Tinwang'o no koro wakwayo niya, ni ka jatendwa Sakaja nyalo yie, to ochung' kodwa kaka wan mine machandore Nairobi kae, e siro ka. Ochung' kodwa okelnwa jok ma miyowa receipt. Awakwayo ni okelnwa receipt. Kwaseng'ado receipt, to bet ber kendo biro konyowa. Kata ka en 100, kata ka en 50 odiechieng' kodiechieng' to wayie. Magi timore mana dweche 4 tok piny owacho e kaunti ma Nairobi ne oyango chako keto ler e bomano ka tije bende ilando ka jopiny chopo mondo gitem hapgi. I want to thank you because we've been able now and towards the end of this week tunaandika vijana 3,500 ambao watakuja kusaidia kufagia Nairobi na kusafisha. Wale wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi tukiwa watoto, ndio bado wanafanya leo, because we must keep our city clean. Chieng' Wuok Tich jumani, e kinde yango ikruok ne koth mar El Nino, Gavana Sakaja bende ne osingo keto ler kendo kunyo oko olalo mosedinore mar keto ler kendo neno ni pi taka ok omwomore e kuonde dak kendo dino wang' apeyni. Na huko mtaani nyinyi ni ambassadors wa Nairobi County. Let us take collective responsibility nikimalizia. My executives, directors, staff wa Nairobi County, ukiona kitu mbaya, ukiona uchafu, don't say this is not my responsibility, ni ya watu wa environment. Maduong' modong' en rito neno ka piny owacho e kaunti ma Nairobi biro chopo kare singo mar keto ler e boma ma Nairobi e kuonde duto kaka osetim e chuny boma. Nyakoromogi bang' limo boma ma Nairobi, chunye to kod oko mare. Onenore e lela ni weche mag rito alwora en mano ma pod ok ochop kare kod piny owacho e kaunti ma Nairobi. Chuny boma en mano maler. Ondawo machuok oko mar chuny boma en mano ma ochido kendo jodak kaachiel kod johala pod ywak mondo omi piny owacho e kaunti ma Nairobi oride okanda kendo ochor lwetgi mar ketonegi ler e yo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel.